Ngino marario makare nyakoro mgajuang machiegni choni mar migago tarik en 25 dwe mar 7 24 mathoth bedo katimore pacho kae benga kaachiel kod bombe aduto waiko ni chenro ni mar migago to mokwongo magitho ndweche. There is no way Raila presents 4 names, 2 from one region, in a party as diverse as ODM. I am telling you, this is not a decision of Raila Odinga. Jagoro maduong' mar duond bura mar ODM Edwin Sifuna onyono kar tiende ni ODM okodonjo e sirikand Kenya Kwanza. Na mimi nimwambia Mheshimiwa Raila, sisi hatuna shida, umeamua, sisi tunakuheshimu. You cannot tell me that within this ODM party, where we also have Orange Women Democrat, that there's no woman who has been nominated in that list. Paro mopogore medo nyuolore wi welo ma jotend migepe mamoko manyo tim ko jatend piny Kenya William Ruto Odhiambo Manyoro. Giko ne rawere mag Gen Z e kaunti Manyamira ochopo andika mar dwachgi ne Governor Amos Nyaribo kagidwaro mondo mi Governor omigi duoko e thuolo machuok kaka nyalore. Machiegni nyakoro mgajuanga chenro en migago thuolo mar go kod mbaka lai mar ote machuok kaka pile en hariyo adeka uchiel. Nanono kabindi nyado wa mbui Ramogi TV ke Ramogi TV Kenya duto wantiere kanyo YouTube, Facebook kaachiel gi mbui wa mar X. Machiegni nyinga Lydia Okeyo. Fuok mananre duond bura mar ODM e welo mag jokanyo ang'wen kaka jotend migepe sirikand Kenya Kwanza. Sifuna wacho ni joma owal okosir kod duond bura no kendo ponono ni idhi puodh gi mar chako tich ayanga dhi bedo e logi gi wuon. Sifuna nyiso luoro ne jo ODM onge kod ng'eyo matut e manifesto mar Kenya Kwanza ma ibiro dwar mondo migi ketie tem kaluwore ni lemo momigi gin mago manyaka neni dwaro mar sirikal ochopo kae. Ruto nyo walo jokanyo ang'wen mag duond bura mar ODM he sirikal mare. When we issued the statement that we issued 2 days ago, we said that any member of ODM who's made themselves available for joining or appointment to government would be doing that in the individual capacity and without the blessing of the party. Because as a party, if we are going to take collective responsibility for a decision, it has to be a decision that is reached at, by the party. I don't speak for myself. I speak for organs of the party, decisions that have been made by organs of the party. So did we know that people were negotiating with Ruto? Yes, we knew. Was it something that was being done officially or formally through the party structures? No. Did we endorse the decision by these 4 individuals to join government? No. It is not a decision of ODM. If you are getting into a government of national unity, you will show me a document. Trevor, even the much maligned handshake between Raila Odinga and Uhuru Kenyatta, there was a document. You saw the 2 of them at Harambee House saying this is what we have agreed. It would have been different if when the president was announcing these names, he would have said, and by the way, I listened to his words. Even the president himself never said he consulted Raila. He never said he consulted ODM. He just said the names of the people that he has appointed, and it is his prerogative as a president. There is no way Raila presents 4 names, 2 from one region, in a party as diverse as ODM. I am telling you, this is not a decision of Raila Odinga. Governor Machakos Wavinya ndetio yango ni duond bura mar Wiper biro tiyo kod kweth maketo piny wacho tesre ma biro mana odiechieng' achiel kende tok kitend piny walo moko kuom jokanyo mag duond bura mar ODM e sirikal mare. Gima koro nenore ni kelo pogruok e duond buche mantiere kweth mar Azimio kolose kar chung'od bura ma Yata kaunti Machakos tok yango chenro mar gera apaya Makatangi kochomo Kithimani ndetio kwedo gai mar Azimio la Umoja wan Kenya Raila Odinga kuom riwre kod sirikand Kenya Kwanza mowacho ni gin gibiro dong' e Azimio kod Kalonzo Musyoka. Bende omedo ni kweth maketo sirikal tesre nyaka bed maneno ni sirikal otiyo ne jopiny e yo makare. Mimi nasema sisi kama chama ya Wiper kwa serikali lazima kuwa opposition na serikali. Na zote zikiwa mbili ni kuila kucheckmate, ile kuchekiana. Huyu kama anafanya vibaya anaambiwa hapana, atuoni vile unafanya ni vizuri. These are 2 irons. The opposition and the government are 2 irons that sharpen each other. And if they'll sharpen each other for the benefit of the people of Kenya. Na mimi nimwambia Mheshimiwa Raila, sisi hatuna shida, umeamua, sisi tunakuheshimu.
na kwa sababu ile heshima sisi tumekuheshimu, tumesema hakuna shida, wewe endelea, sisi watu wa Machakos hatuna shida. Kalonzo amekusupport hiyo miaka yote, it is well with us, na sisi lazima tusimame nyuma ya kiongozi wetu, si ndio? Women Rep ma Kisumu County Ruth Adhiambo Odinga ogolo ywak mare ni onge miyo mora mane ogwel kuok e duond bura mar ODM nyinge mano landi ko jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro. Adhiambo wacho ni ODM tiere kod jotelo mamine ma otegno kendo mabende oromo bedo jotend migepe kendo ne onego odewgie. Kanolose kar chung' od bura Manyakach kama ne opogo taulo mag riani jopuonjre, kata kamano nowacho ni osiro twak makanyakla oluong kod Raila Odinga ni mar mano kende makoro biro reso oganda jo Kenya. Omedo ni weche thoth monego rangi ahinya to kaluwore kod kwayo mag jo Gen Z kendo twak makanyakla ema nyalo nyuolo olemo. Whatever nominations that have been done, you cannot tell me that within this ODM party, where we also have Orange Women Democrat, that there's no woman who has been nominated in that list. In any case, I am not for even the nominations of that list. For me, I still believe that we must have a national dialogue and conversation where we incorporate everything, even what the GNCs have said, so that we can be able to clear out all the injustices and the things that are being talked about, including the kids, our kids who have been dying. That is my position, but I would say that even if they've done the nomination, the president has got a prerogative to do it through the and give those nominations. However, I still state that going forward, we must still have that dialogue and that conversation. Jodak Bomet umor kod listi manyien ma jatend piny mag jotend migepe mawal ka giwacho ni ma dibeda achiel kuom yore mag tieko siasa mag kwede mag dhoudi tok nywak jotelo mag duond buch ODM bende. Giyie kod jotelo mochak kod wuok e tich ka gilero ne gin joma ong'iyo tiyo makare kendo koro tich dibedo mayot mar konyo jatend piny Kenya chopo kare singo manoketo ne oganda jo Kenya. Kutuhakikishia ya kwamba hii serikali ya Kenya kwa jumla iko na provinces 8, iko na 47 county governments, na wote ni wananchi wa Kenya, na tunaambia wote tuendelee kufanya kazi bila kujali ukabila yoyote. Unajua ile ya kwanza ilikuwa imejaa kabila mbili, sasa tuko Kenya mzima. Ya kwanza ilikuwa imejaa wezi. Ya pili ni kwa sababu ya kuteua waziri aliyekuwa Murkomen. Amefanya kinyume na marais wengine ambao wametangulia hapo mbeleni, where we had only 2 tribes leading us, and we want to sincerely thank our president because he has gone beyond the tribalism and all those, and we are so grateful that for the first time in this country we have a Luo man taking the finance as CS. So we thank our president. Ningependa kupongeza rais kwa kututambulisha sisi watu wa Bomet kwa kutupa nafasi ya waziri wa energy Davis Chirchir na mheshimiwa Stella kwa gender. Mimi furaha yangu zaidi ni kujitokeza, ni kuonyesha rais kwamba amefanya uteuzi wa kweli. Tungependa kuambia mheshimiwa Davis Chirchir aendeleze ile mheshimiwa Murkomen alikuwa amefikisha. Moko kuom rawere kaunti ma Migori wacho ni giwere kod ng'anyo makwedo piny owacho bang' jatend piny Kenya gwelo yawuot Luo ma oting'o jakom mar ODM John Mbadi kod jaod bura ma Ugunja Opiyo Wandayi kaka jotend migepe. George mantiere kod ler mathoth. Welo ma jotend migepe mane otim kod jatend piny Kenya William Ruto ne ochutho ne jokanyo mag ODM ang'wen ma oting'o jakom mar ODM John Mbadi. Welo ni osekelo paro mopogore opogore kokumo oganda e piny Kenya mangima. Gimotimore Kenya kawuono en Pentagon ma 207. En mani koro biro in a unique way ni koro Ruto ma president to Raila koro dwa konye. In fact, wawacho ni kero sani waneno kwa chiegni gi Kanan, wane dhot koro dong' mana ni wadonje bedroom. E seche moko kuom oganda koro nyiso morgi, moko kuom oganda bende koro wacho ni owegi nono. Si kama Wakuria, we also part and parcel of ODM. We are also asking Kombo, requesting Kombo, as the Excellency is going to reshuffle the PS, he considers. E kaunti ma Migori,
Weloni ne okelo mor kuom oganda kaachiel kod kata MCAs mabende onyiso morgi bang' jokanyogo mag ODM nodo thuolo kaka jotend migepe. Mor ahinya nikech mokwongo ma is the first time e history mar Kenya madhe jo Luo nation oyude kom maduong' ni. Uwacho nang'o? Koro kuom wachno wan e tok John Mbadi Ng'ongo. Raila, Baba plus Ruto plus John CPA Mbadi is equal to pure accountability e docket no. Wakaw thuolo mar congratulate Mbadi ang'eyo ni en gi lony mamalo e yore mag omenda kendo koro sani Kenya pesa yore mag omenda gige mag omenda go dhi timore yo makare kaka jopiny dwaro. Kuna Hassan Joho kutoka Coast, kuna pia Oparanya na Wandai. Distribution ya hizi position inaonyesha kwamba Baba hajakuwa na selfish interest kwamba ni one region. Sisi kama watu wa Migori we are ready to support them. Moko kuom rawere e kaunti ma Migori wacho ni sani koro gidhi e ng'anyo nyaka chireten gi Raila Amolo Odinga koro kongi ne gidoge ndara. Sama wagike ni ng'anyo pod waparo wachno ok wadhi mbele gi ng'anyo nikech koro wan wadhi post ng'anyo nyaka chieng' chairman marwa kaachiel gi party leader nyiswa way forward. Sisi power. Sisi kama jenzizi wa Migori tutakuwa na maandamano until Baba atuelekeze penye tunaelekea. Kwa sasa hivi hatutakuwa na maandamano tena. Okulonjo joluo kwau nyoro nyantiere West Kanyam kago nya wuo kod gik manya wacho ka uno timore akwa joluo ni wogure barabara wasagore ne Kenya ignigi te koro matok lwenjo wuoge uru jothurwa wadhi loso sirikande nyaka 2032 wan kaka koro dhi timore koro mbele kuro koro wake. Kata kamano gidwaro mondo koro piny wacho koro we thuolo jogo mane omaki e kinde ng'anyo kendo ket maino e bero chuny ma pacho kae. Nikech isetimo magi pod wakwayi kendo wakwayi ni yie iwe jowa manyo maki e ng'anyo makisewegi kaka rais wabiro neno tie ma initiyo kopo ni ok iwegi te e kinyalo neno ka jensi pod duogo e yo ka pod ok waoldo pod wadwaro ni tim gigo mabeyo mabende nyalo moro wato wadhi mbele gi Kenya mayom kaka nwadhi chon. George Juma, Ramogi TV, Migori. Rawere mag Gen Z obago wuoth mamuol e chuny boma ma Nairobi kaka rapar mar jowadgi manowito ngimagi e kinde mag ng'anyo mosebed ka itime pacho ka. Watudra achiel kachiel gi reporter marwa Efi Nyakidi mantiere chuny boma ma Nairobi nyiso ni tang'a dhi mbele. Efi ageno ni in makare nyiso ni to nyaka seche gang'o madhi mbele kotendre kod ng'anyo manoba gi rawere kabende gi kwedo haka mano timore kinde mag ng'anyo. Efi. Erokamano Lydia, antiere maber, wantiere chuny boma ma Nairobi e apaya mar Kimathi Street. Odiochieng' ma kawuono rowere mag Gen Z ne ochano mar bago ng'anyo motis ni Mashujaa wetu march. Odiochieng' ma kawuono ng'anyo niendi ne gichano mar paro jowetegi ma bende osewito ngimagi e ng'anyo mosebed kibago e pacho kaendi kata e counties mopogore opogore ma pacho kaendi. Koro nyasi mar rapar no onego bed ni chakore e apaya mar Kimathi Street niendi kar saa 5 mar okinyi to nyaka sani nyasi no endo pok ochakore. Kata kamano waloso gi jatend riwruok makedo ni ratich oganda mano mar Haki Africa e yor simu to nyisa ni gintiere mana e chuny boma ma Nairobi kaendi. Koro nyaka sani pod waritogi mondo ang' wane ka bende nyasi mar rapar niendi dhi mbele. Kaluwore gi report manochiw gi riwruok makedo ni ratich oganda mano Kenya National Human Rights Commission ne giwacho ni nitiere jogo mosewito ngimagi kod ji mamoko 413 ma bende noseyudo hinyruok e ng'anyo mosebed ki ibago e pacho kaendi. Parni rowere mag Gen Z gieki nochiwo dwachgi mamoko gino manomiyo bende gibire gichopo e apaya mamoko mondo ging'any dwaro gino ting'o gigo kaka wito oko paro mar chiko omenda mar higa 2024 ma bende ne waneno ka jatend piny bet notimo gimoro e wi dwaro makamano. Bende nitiere dwaro mamoko ma bende ne gichiwo ne jatend piny ka gidwaro mondo okir oko gino moting'o kaka ne waneno ka jatend piny owuoyo jotend migepe mopogore opogore kendo nyaka sani nitiere jotend migepe mosegwel ma osechwal nyingegi e od bura mamalo. Koro nyaka sani rowere gi pok ochopo e apaya gi endi. Ohala bende dhi nyime e chuny boma ma Nairobi mana kaka pile, onge luoro moro amora, lakini waseneno ka nitiere obila ma bende okete apaya mopogore opogore e chuny boma ma Nairobi kaendi. Ok ang'eyo ni Lydia bende intiere gi penjo moro amora.
Efika pokawe idhi nyiswani to ng'agini manoloso ng'anyo makamadi beni gin Gen Z koso gin riwruoge makendo timo oganda kamotisi ni mantiere moriwo nyaka Haki Africa na en riwruok mane mobagore makama efi. Ng'anyo niendi ne ochan gi rowere mag Gen Z to bende ng'anyo mosebedo katimore pacho kaendi waseneno ka ntiere riwruoge makedo ni ratich oganda kata jogo makedo ni ratich oganda ma bende oseriwore gi rowere mag Gen Z ng'anyo ni. Koro dichieng' ma kawuono wachano mar neno riwruoge makedo ni ratich oganda kaka Haki Africa kata Voco Africa bende wachano mar neno jal makedo ni ratich oganda mano miluongo ni Boniface Mwangi kata The People's Watchman. Erokamano nyaifi nyakidi achiel kachiel ka intiere chuny boma Nairobi kendo wageyo ni biro luono wachno matut kendi bo nyiso mathoth kotenre kod ng'anyo makamago kata mana wuoth makamane chuny boma Nairobi e weche manyien mag ang'ich welo kachiel gi mago magoyi. Erokamano nyaifi. Kwaramoga Juang kwadhi mbele heni jatenda piny Kenya William Ruto odok nyatend migawo mar arita Kithure Kindiki kowacho ni Kindiki en jatich motegno kendo osekonyo sirikal e kedo kod jonjore anyato ho mar okak ma jokuoe mag dhok sando ngima oganda kod keto arita makare e Kenya duto. Ruto malimo kaunti ma Tharaka Nithi e yawo chenro mag dongruok olone Kindiki biro konyo kama duong' ne chike mapacho ka orit makare. Ndio waziri wetu wa usalama. Na huyu jamaa amefanya kazi mzuri. Kule magaidi wamekwama. Kule Lamu amepanga. Kule North Rift hata wale bandits wamehama. Huyu jamaa anatosha matoshi bwana. Aendelee asiendelee. Wale wanasema aendelee ndio. So aendelee na hiyo kazi. Asonge mbele. Aweke amani Kenya. Hakikisha kwamba watu wote wanafuata sheria. Magaidi wahame. Bandits wahame. Wakora washughulikiwe. Tuko pamoja na Tharaka Nithi. Tuko pamoja. Dakika na par kod ochiko bang' sabiro mar odiochieng' chenro en migago erokamano kuom kete mana Karamogi TV kapa akawo yo mokwongo aneno ka opija jachumo wacho ni entie Nyamasari ya Kisumu County kaeto wacho ni weche ginenore yo makare gin kanyo gi kod minode Mama Brighton giwacho ni ogendo buda kod jochuma duto ma Kisumu winjo chenro mar migago. Nsipat Binonyango entie County 002 Albert Gwea wacho ni kanyo ni entie Namchumbi kendo mora ahinya gi chenro. Samuel Nyakwaro Loweny wacho ni embe entie kodwa e yo makare ka entiere Sirima. Susan Atieno wacho ni entie Nairobi County. Austin Oyu bende wacho ni Gemra Nyakach weche gi chopo ne e yo makare kaeta bende nano ote mar obila Shem Otho wacho ni entiere kodwa kendo mora ahinya gi chenro. Kata kamano jony siasa ma Kenya emo mako dhoge kaeta wacho na dier mar wach en ni Kenya okosebedo kadhi maber dano itgi kod winjogi ni e igi ere kaka yiero jo ODM lemo mag sirikal miyo sirikal koro bedo maber. Wacho ni kare Gen Z no kedo ne ODM jok ma goyo otenga ne lemo megi ni pache en kaka utegu motim ne jogo. Wacho no kia ng'at mano kony piny Kenya. Mogiko mor ni ker Ulando wach mar medo obila gimoro. Wacho ni mano mwer kodgi. Obila in bende ang'no wach ni dipone kotiyo maber kodi koko ber kata kamano erokamano Nyashemo tho. No bende ote kanyo mo ora kanyo gi Samuel wacho ni en bende osechekine chendo ne. Monica Kumo wacho ni kaka pila oseyuoro kendo wacho ni entiere Dubai kaeto wacho ni Ramogi TV chopo ne e yo mowinjore ahinya. Wacho ni nego koro jodhi oti e yo maratiro jotelo godhi oti e yo maratiro ma onge mibadhi mora mora kendo giti e yo maler kik gidhi kuro kendo gidonje mix mar mibadhi makoro otiape sirikal. Wacho ni wanyalo bedo mamor kaka oganda jo Kenya ka sirikal okedo gi mibadhi kabisa to mogiko wacho kanyo ni jotelo koro oganda jo Kenya omi president thuolo otim singo mana omiyo oganda jo Kenya. To kama na Monica Kumo Dilwas Akoth Abbas kanti Homa Bay Regan Panyako bende nitie kodwa chenro no tekendo kanyo mar Awiti Jarodi wacho ni news yo makare ahinya entiere Rodi Kopany erokamano ahinya kuom ote mare yo matin man migago kikidhi mabor.
Secure your future through flexible savings with Haba na NSSF. Save today with as little as 25 shillings daily, with the option of withdrawing 50% of your contribution with interest after consistently contributing for 5 years. Just dial *303#. NSSF, growing you for good. Waswahili husema eti haraka haraka ina baraka. Lakini kile mimi najua, ukisiliki sana utapata top layer imeenda nani. Ndio maana mimi husema mapema ndio best Kama unachapa bis, raukia ngware, sababu mapema ndio best Kama unasafiri, toka ngware nani, sababu mapema ndio best. Kama umeitwa job mali, usisleki, piga pamba nani, jipange, uchangamke mapema, sababu mapema ndio best. Keep this in your mind mapema ndio best. Ati nimesema nini? Mapema ndio best. Mapema ndio best. Mapema ndio best. Dial *811*338# to get mapema ndio best. Introducing the Viusasa Data Pass Bundle. New way to enjoy your favorite shows on viusasa.com. For just 20 bob a day, dial *544*25# to get 200 MBs of Safaricom data, granting you unlimited access to shows like Becky, Mwendo wa Thapki, Kundali Bagya, Mapishi Time, blockbuster movies, and more. No registration, no subscription. It's a straightforward pass for uninterrupted entertainment. Watch all day with the Viusasa Data Pass. Nyakwa Ramogi negin ji mahumbgi ne lach kanegi loso oganda ne chiko itgi bende kama negi kalie weche ne dong matho nuna nigo kot kamoro kachacha nogoy asama dwa wache to go kot to jibiro te no ero sort out dispute. Kata kamano oganda osepenjo ni gin kanye to gitimo ang'o to mosenindo anyuola gi paro gi nade igni mose kalo ne gin jok ma ideo to kata mana sigand gi bende ne wuoro gisani awuok oko mar manyo gi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Machiegni kendo nyakora mga juang chendo en migago wadhi mbele gi miweche manyen. Gikone to governor ma county Manyamira Amos Nyaribo ochwal ne dwaro mag rawere mag Gen Z bang' rawerego bago ng'anyo kuom thuolo ma jumbe ariyo. Kana gitwaka kinde mane gichwalo ng'ur mag gine governor county no, rawerego dwaro mondo mi governor Nyaribo orang gi mapiyo kendo ochiwo dwoko mapiyo kaka nyalore. Ochieng' Emmanuel tere kod ler mathoth. Gikone to governor county Manyamira Amos Nyaribo ne oyie gi kwayo mag rowere mag Gen Z e county no mar winjo ng'ur maggi kendo rwako moko kuom paro magisebedo ka gidhiro. Okang' makama biro bang' rowerego bago ng'anyo kuom thuolo mar jumbe ariyo ka gidwaro telo makare e county no. Allows Your Excellency to petitioners following, hoping that you are going to solve such after looking at it and consulting broadly. You will give the people of Nyamira satisfactory response and actions taken. Rowerego ne osomo ne gavana dwaro margi 17 kamuting'o kendo kod mibadhi e piny owacho mare rango weche mag dongruok ka onywando tiyo kodgi e chenro mopogore opogore mag piny owacho e county no. Number 1, Your Excellency, completion of Manga Stadium and open for sports. Number 2, we need youth active programs to engage different youth cadre. Number 3, MAP youth partner programs to engage youths in various projects. Number 4, fire or civil servants or appointed officials above 60 years to create rooms for youths. Governor Nyaribo ne osingo biro rango kendo kolo idwaro magi thuolo mar juma achiel kendo miyo giduoko ka okwedo weche mag nywando siasa e ng'anyo magi ka osekweth mobalo kod tende e wi tungni moseneno e boma ma Nyamira. I requested you to bring me the petition today. It's because your demonstrations, which were yesterday and the other week, have been infiltrated
by my political opponents. Therefore, what you have done to give me this petition is a heroic. Korka kore, Kamishona e kaunti ma Nyamira Erastus Mbui ne opweyo okang' manokaw kod rowerego kowacho ni tulo ok nyal kelo konyruok mak mana winjruok. Nataka kuwapongeza kwa sababu mmekuja kwa amani ili kupata majibu ambayo ni haki yenu kupewa hayo majibu, kwa sababu hata ukipiga nduru ukiwa mbali na hujapata mwenye kujibu, nduru itajibu, haiwezi. Uchingi Emmanuel, Ramogi TV. Keto winjruok oko mar doho e kind jonyuol mag Kennedy Onyango, nyathi ma jahigni 12 manochiel gi magina e kinde ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda e gwenge mar Rongai otore, kendo koro bura idwoko kendo e doho Mambita ma koro biro chako winje juma manyien. Ma en bang' ka jonyuol mag Kennedy gwenyore paro e wi ng'ama nigi ratiro mar iko nyathigino, kendo manyiso ni ringre rawerano pod biro medo bude kar kano ringre jomotho nyaka chieng' doho Mambita tiek chenro mar winjo burano magol ng'eto mare. Ali Abich nigi ler koya e kaunti ma Homa Bay. Odoko ni doho Mambita kokalo kuom jang'ad buche Nicodemus Moseti ne ogolo chik ne familia mar Kennedy Onyango rawera mane onegi e kinde ng'anyo mar kwedo paro mar chik omenda mondo mi ne odhi otim winjruok kendgi oko mar doho e wi ng'ano madhi iko nyathigino. I am aware that this is a family matter, so I'd want parties to explore mediation because even as you persuaded the court to proceed to hear this matter, that is to hear the main suit, I know that it may take some time. So I'd want to, first of all, you to engage on some few issues which I'd want perhaps to point out for you to agree on. I am aware that the bodies are at the bog, and the bill will keep on rising, the preservation fees. I'd want to have this file taken to Homa Bay for purposes of mediation. So I'd implore councils to agree on those issues so that we can have a consent. I do not want to decide at this particular time. I think if I give you like 45 minutes, you can engage and then come back to me. Tell me that we have agreed the applicant to deposit this amount pending the determination of this case. Mind banka wun Kennedy Denis Okinyi nodhi omako bura e doho Mambita mondo mine mi ringre nyathino ne odhi oiki. Banka min nyathino Josinta Nyango ne okelo ringre mondo mi odhi oiki kama Sengre Chula Rosinga kama ne okende bang' were kod wuon pargi machon Denis Okinyi. Keto winjruok e kind jonyuol nyathino ne ochiki ni ne idhi time doho ma Homa Bay kendo ne idhi telie gi jathek madoho ema ne dhi chiwo ka okinde mag-gi. Bende doho ne ochiko mondo odhi otele chenro ma kamano ma ka keto winjruok ne otamore to wachno ne idhi duoke doho Mambita. I'll give you a date, I'll give an order for you to appear before the Deputy Registrar in charge of mediation at Homa Bay within the shortest time possible so that we can have this matter come to a close, so that if mediation fails, then you shall come back to court. Is that okay? Kata kamano bang' romo e kind Josinta kod Okinyi kaachiel kod okindegi mondo mi winjruok ne obedi ni ng'ano madhi iko nyathino. Winjruok ma kamano ne otore kendo manyiso ni wachno koro duoko e nyim jang'ad buche Mambita Nicodemus Moseti mondo koro ema odhi winj burano ma otieki mochiwo gol ng'eto mare. File mar burano kendo koro duoko e doho Mambita bang' keto winjruok oko mar doho e wi ng'ano manigi ratiro mar iko Kennedy tore e kind jonyuol mage. Magi timore ka ringre Kennedy to pod biro medo dhi nyime gibedo kar kano ringre jomotho mar Osud Rongo bang' ka doho Mambita ne ogolo chik mondo mi ringre no endo ogol e kar kano ringre jomotho ma Suba Manisindo ka itero Osud Rongo. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.
Doho golone mane en karan marod bura ma county ma Kericho Dr. Wesley Bor kod apisas mamoko abich ma county ketho ma itudo gi godo. Aput moyiedhi e yod bura ma Kericho ne tudo gi kod tiyo marach gi omenda mano ketenge mar konyo ji mano wito ngimagi kod yudo hinyruok e masira mar apaya Nairobi. E masira no ji 53 no wito ngimagi ka ji 24 no hinyore ahinya. Ng'eto ma kawuono biro bang' karan mar county ma Kericho Dr. Wesley Bor oro ote mar gweta ne Governor ma Kericho Dr. Eric Mutai. Ng'eto no notim gi jal bura Helen Wasilwa. It has come at the time that the public was engaged in the case, but I'm happy that today the truth has prevailed over lies that have been peddled by our political opponents. This is important to anyone that serves in public office, that as long as you do what is correct, the truth will always prevail over allegations that can be made from time to time. Dwaro malo mar pien punda e pinje ma ugwe na achiel kuom gigo ma koro keto ngima lego kamarach e kinde ma kwan mar gi bende koro dok chien. Ma en kaluwore gi report ma ogol gi riwruok mar Brook East Africa ma oyango ni timbe mag pando pien punde kendo otero gi e pinje ma oko osemedre gi kwan mamalo nyaka ne higa ne chakre. Moyangi jatend riwruogno Dr. Raphael Kinoti e romo mano kelo kanyakla jokanyo kod jotelo sekta mar rito jamni mano bagi Naivasha kama nolero ni nitiere kembe mag ndeke moseloro chenro matero mwandu mora ma oya kuom punda e pinje ma oko kaluwore gi ohala moko ma itimo tok chik. Kaunti ma Kajiado kod Turkana motelo kit ohand pien punda ka koro ohand ring punda otimo newa e kaunti ma Nairobi kod Kiambu. The Qatar Airways have banned any transportation of donkey skins or donkey skin product. Nobody in the world keeps donkeys for slaughter. Everybody keeps them for work. And also you need to take note that a lot of research from around the world have said the people who smuggle donkey skins also smuggle wildlife. Allowing animals to move that actually are disguised as official documents but have been issued by quacks. And that is why this is where the Kenya Veterinary Board now comes in, because it will be very prudent that the documents of government are kept in safe custody. Because animals slaughtered in Kedong are taken to Nairobi, are taken to Nakuru. And the safety of the foods of animal origin is paramount because it's really consumed. I think you heard about Nairobi being one of the main markets. If you go to a very well-established butchery, you will notice the meat is inspected and all the marks are clear. But most of this meat, you'll find it traded in the informal settlements. That takes almost 60% of the population of Nairobi. And if the population of Nairobi is about 5 million, 3 million people are exposed to uninspected meat. That Jokanyo sekta malimbe county ma Kilifi ochako chenro matiyo gi dho wedhe mantiere county no mar ywa jolimbe. Chenro ma kama geto jolimbe ma kwan giromo 140 ma thoro limo county no ka kwan ni wachore ne peny ka ipimo gi nyalo malora no nitiere godo. Ne giwo Malindi kama ne gitimo e romo gi jokanyo sekta malimbe kama ne gigolo e paro ma kamano magiwacho ni biro ywayo jolimbe kama gigeto e jolimbe maya e pinje Ulaya gi pinje moko ma oko. Gichano chenro mag loso wende kod tuke mag oganda jodho nam chumbi mabiro ywayo welo ma kamago. Tunataka kuwahusisha katika attraction mpya. Najua tumezoea sana tukikuja tunajitandaza chini ya mnazi kwenye mabeach, lakini tunataka pia mkija next time
kando na mnazi, kando na kuwa chini ya mnazi, tunasherehekea muziki mzuri, high quality music, tunajibamba, immerse ourselves in the culture that is here. We get to enjoy, interact, get to know a bit more about what this beautiful county of ours has to offer. We want to bring you something new, something exciting, something interesting, something captivating, something that connects you with the heart and soul. This festival will bring people together, join hands, and we're inviting people to have a unique experience in every region in Kilifi County. We want to create momentum. We want to create awareness for Kilifi's tourism. Kilifi has the richest tourism attractions. Whether you're talking about the beaches, you're talking about history, you're talking about culture, it's all here. The blue economy, it's all here in Kilifi. Agribusiness, we have it all. But have we sold it well? The truth is, no. And therefore, this is the beginning of the new era that is going to transform Kilifi. Minariebo mananyuki dinyime kod thiethok chiele kod magina kod achicha chiel mawacho ni en mwindi e kinde mane gichope tuke mag cricket achiel kuom bunge mag le county ma Laikipia koluwo okil margi Lucy Karia minegi Daphne Karwitha kod Penina Kinoti se okwach kich kuom rem timo nonro moro megino manotimore malodu achiel mokalo ka chich to pod we thuolo kendo pod ntiere kod ligangla mare gilero ni gimano chako kaka budho maber kod mor noduogo lokore lweny tok mundi no chielo gi kod magina e achiel kuomgi ka machielo no chiele toke obila mananyuki lero ni pod gidhi nyime gi nonro. And then I see blood, and then nikiangalia opposite na nikaona kama moto ingine kulikuwa na kama moto hivi. Alipiga hiyo risasi na driver immediately, because I was seated next to the driver, nikaona ameanza like he accelerated. So ya pili sasa ndio alipiga ya pili, and akipiga tu ya pili nilisikia marafiki zangu ambao walikuwa wameketi nyuma yangu they were screaming like I'm a shoot, and then vile niliangalia nyuma ndio nikaona huyu rafiki yangu, she was bleeding. We've been trying to follow it up from the hospital to the police station. However, we've had great challenges in terms of the way the case has been handled by the police. They've not been able to complete investigation a month later. The victims are now suffering. They have pending bills. They cannot, as you can see, my client is unable to move on her own. She is incapacitated as a result of that injury. Yet the suspect, who is Yagnik, has not been apprehended by the police officers. And today we are demanding that justice to be accorded to this client of the victims because they are really suffering. Jatend piny Kenya William Ruto koro singo mar kelo lokruok e moko kuom chike apacho kaka kayo mar kedo kod mibadhi mogwako chenro mag sirikal. Noloso kod jofwambo kamoyango ne sirikande dhino ni oket lokruok e chik marito joma chiwo na sirikal maling'ling e mibadhi kata njore mondo mi joma kamago memech kod arita kaka yo mar jiwo oganda mathoth ogo report e mibadhi. Simfroz Okinda ntiere kod mathoth. E okang' machielo jatend piny William Ruto ochako keto singo mar kedo kod chin mibadhi mathiro chenro mag sirikal kaka wuono lero moko kuom chike ma sirikal mare dhi neno ni oloki mar rido chenro mar kedo gi mibadhi. E twak mare jatend piny osingo mar tere od bura paro mar keto lokruok e chik matayo kaka itiyo gi neno e buche ma iyalo mano midendo ni Evidence Act. Chik machielo mar tayo kenge ma iluwo e yalo buche kata Criminal Procedure Code e kind lokruok mamoko mondo ru chenro mag nono kod kumo joma oyud kod ketho mag mibadhi kata njore motenore kod chumi. I will be proposing amendments to the Evidence Act and the Criminal Procedure Code, among other necessary legislative amendments to all statutes relating to corruption, to expedite investigations and prosecution of corruption and economic crimes cases and provide for their conclusion within 6 months. Ruto bendo yango ni doho nyaka koro bichiw thuolo ma owinjore kawe yalo buche kendo land ne jopiny kaka yor neno ni buche mag mibadhi iyalo aruya.
while fully respecting the independence of the national justice, law and order institutions, and pursuant to a commitment to consult and collaborate in leveraging their institutional capabilities in effective, expeditious, and conclusive investigations in respect of all active cases. It is essential for these institutions to provide a time frame to the people of Kenya, because that is what the people of Kenya want, within which proceedings shall be concluded, and the same timelines clearly communicated. Jatend piny bende olero ni sirikal mare dhi keto maino e chiwo arita makare kendo chiwo mich ne jogo machiwo maling'ling ne sirikal e wi mibadhi kata njore, koluwo keto lokruok e chik mar keto arita makare ne joma chiwo maling'ling ne sirikal midendo ni Witness Protection Act. We shall also be proposing amendments to the Witness Protection Act to overhaul the statutory and institutional framework to protect and incentivize whistleblowers and enhance witness protection, making it easier and safer for citizens to come forward and report corruption as well as other criminal activities. Ruto bende okelo singo mar neno ni oket lokruok e chik matayo chenro mag tiyo kod omenda mag sirikal kata Public Management Finance Act mar kedo kod mibadhi e nyiewo mwandu mag sirikal kata procurement. Chenro mage to chuogo chenro mar lony manyasani mibiro tigo ne nyiewo mwandu mag sirikal duto e dweche 6 mabiro. The aim of this measure is to provide an open and transparent public procurement platform which gives open, real-time and end-to-end public visibility of public procurement from advertisement to award of contract, and to whom it is awarded and what amount. Ruto lero ni sirikal wito omenda maromo bilion 400 higa ka higa e duoko osuru ahinya mar VAT. Chenro molero ni time mudho kendo kelo lal mathoth ne uchumi e pacho ka. Ruto lero ni gibiro tiyo kod od bura mamalo mar loso lai makare maneno ni chenro mar duoko osuru mag VAT otim maler. Within 90 days, I will be working with Parliament to provide a legislative and regulatory framework to make this process transparent, open, and accountable, with a view to reducing this huge public expenditure. Wer mar kedo gi mibadhi osebed ka iwero kod sirikande madonjo kendo madhi. Geno en singo ma jatend piny oketo kawuono biro timre kendo reso jopiny kuom wito omenda mathoth ne mibadhi. Simfros Okinda, Ramogi TV. Dana kabiro chopo kae, obumi ochwat magen. Yuvi, Karan, Seher, beduru piny mos. Ochwea, chiem nga matin. Chieng' moro achiel inibiro muoch. Kalure gi kaka, ndalo sudo pile pile e kaka, tuo mareno, medra meda. Uneno? Mama uolosonu chiemo moro mamit ahinya ka. Pia dwani mondo bil, mondo unuwach na kamit. Jackpot ilikuwa ni timu 15 na Mungu akasaidia nikapata 13. Hii pesa ambaye nimeshida nitaklia madeni zangu na still niongeze stock kidogo. Shabeki imenisort. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot, ni time yako. Minadai wote twende hivi to bet. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Teacher Beach, kocha kore sangwen. What kelo ni ngoma mobedo pre-design makare.
Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod pi. Yawanja wauntie kikubed mabor ya Koromo Gajen kech kai ekumi yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi local instrumental Owachoni kete manaka Ticha Beach ka Ticha Beach Sangwen Otieno. Okonyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo. Kwen sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato, mustard. Solo osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' Ngeso chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka johala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Machiegni mago mag tuke timba go komar Shujaa mar jotugo 7 no wito tukgi mar 2 e tuke mag Olympics kailo gi 21-7 kod Australia. Shujaa no wito tukgi mokwongo e kindgi kod Argentina 3-12 kapok Australia no nyorogi